Ineno giano? Giano en kolwar to lwar ok inyal chunge. Ok inyal chunge makata in mana bonsa ma in gi ngufu migo chuma minyalo ting'o chuma kilo 200 koni, kilo be 200. En ok inyal chunge. Makata ibed mana gi pesa minyalo aya bonsas 10. Ginyalo biro magi ting gari magi kete bath ndara oko to giani to ok de gichungi. Ok de gichungi aye. Ok ne ka wacho to iti go ne ngwek nyako in gi gari. In gi gari ok wane weg geche go tani wanyisi. Kora nyisi tigo ne ngwek. Kora momiyo giano wan mwang'eyo ok inyal chunge. Giano tije tek. Mane momiyo samora na nyiero jok moko ni driver moro ye wang' ni abiriyo nyise ni in kia riembo, in inyalo mana riembo Yambita nyaka Homa Bay, ok inyal riembo long distance. We riembo kuma inyalo no. Ka en Mbita to Homa Bay riembi. Odwa ni idhi Kisii kuma bisi mondo idhi gwe gir ng'ato. In riembo kuma inyalo to giano bing'e ni samoro nyalo feli kuma rach. Iya Mbita gi ng'wech maber to gika pith ma kodiera no to kanye ma gi alwar ni miwacho ni hey, to jomoko lawre koda dala. Jomoko lawre koda dala. Kendi ing'e ni chuni nikech giano kolwar to kinyal. Chuna mi kaka abiria ilokne gari machielo. Ma Probox to kaka ineno ka Yambita kopong' ka. Ok idhi yudo nafas. Bro chuni ni akikaw apiko mondo terni abiria gi nyaka junction nikech abiria moko ting'e ni kalo nyaka Homa Bay town gin gi kalo. Abiria dog ng'eny. Moko bing'e ok dwa ni ochopo Homa Bay town. Kidwa chopo ni to chako nyisi ni bar wadhi road. Koro ing'e ni kanyo chuni nitie. Koro mane momiyo ka nyisi ni abiria mondo mi gini konyi kiyudo abiria mong'e loso gari ma mechanic ting'e ni itony kanyo to itony ok awuondi nikech kiwena wuondi kata ing'e ni Tony Ndiema wacho ni kiyudo abiria mong'e loso gari tinewa ana manyo wendo mong'e kaloko gi maber ex Nelly Janyando amanyo wendo mong'e kaywayo wendo breka nen owacho maber ni koyudo abiria mong'e loso mbele ma ji te manyo mong'e mako giane maber makata ka unya rido to nyalo mako ni gia ka wiyo wil nyalo mako ni kata hand brake mako ni kiki kos accident ber malich to be mago te mondo mi ichunge we gina ne gia kolwar kamano gima chungo gia maduong' ok en ngufu mar ni kia inyago ji gima chungo gira maduong' en patience ok awuondi en patience ma kiwe na wuondi ponono ni trip mokwongo in driver trip mokwongo itieko saa 5 ing'e ni nyaka ibed patient kapod irito kendo idhi chak itere nyaka saa 7 mano trip mar 2 trip mar 3 ing'e ni kendo ibedo patient nyaka ang' saa 9 kendo chak ibedo patient ma nyaka ang' saa 11 kigo trip mogik to mano be in driver maber oningo bed ni kang'eny kabisa ma wuor kabisa oningo bed ni inyalo dhi trips 3 nikech joweteni bedong nitiere mondo mi opang gari in ang'a timi ang'o muero Biafra we ji opangi lu stage opangre mos ema ang' iyude ni kipango mos maber to ma wuor mok dwa dhi yweyo en trips 3 koro mane momiwinjo ka samora wanda odongo swag ing'e ni jamriambo Odongo swag mokwongo noriambo karka ni kia ni Yambita bro nyuomi kia rao Yambita bro nyuomi kia feri kia meli kane Jombita make mani koro tim gik manowacho ka ni kia ni Yambita ting'e gi malo kia nyami goye gi nyundo ing'e ni go odongo swag ni go en kane koro Jombita dwa goye ni ang'o mi wuondo nyargi ing'e kaka wacho ni bongise mano wuonde sani to koro do wacho nang'o nikech odongo swag achiel iwinjo gima owacho ni kia ni wang' ni kia tugo loko kia ni en koro dwa mana dhi ng'wech luoro diboro di ginene aya ne wa odongo wuonya siaya Yambita yuaga kama otile wuonya ng'ia ing'e ni tugo wang' noloko wadoke nyake luoro pap odongo tugo wang' noloko wadoke nyake luoro pap wach wuonya siaya temiluore pap dereo odongo wuonya ng'ia temiluore pap dereo katichogi maber temiluore pap diboro iwinjo luoro diboro diboro wuondre diboro ka koro ema tamore kacha ni en trips 4 eto koro dwa dhi aboro nang en trips 4 to mano be in driver kech driver maber to ningo dhi trips 3 mano driver ma wuor to driver ma standard modhi training mane wadhi driving school mar Rocky iwacho ni nyaka dhi mana trips 2 mondo kik gari be ore gari be dwa ni oyue mane mami neno ka Yambita nyaka Nairobi ti ji chunga Narok mondo ji oyue gari okue ok ne dhi achwe kwani ndege
Koro sani takia gimodongo dwa wacho. Ok ang'eyo. To gima ng'eyo ni ng'ama wuondo dongo en mano Ogina Koko. Ogina Koko riambo mok bere. Ogina Koko jamriambo. Ogina Koko ing'eni diere moko wuondo wa jalma ni en kia ni sani oyudo en onyuomo jaode nigi pesa, kia jaode nigi plode mingi, kia ni jaode kia ni nigi gari. Kidhi ing'iyo cha to Ogina kare mana nigi chi ng'ato. Jen dong ing'ene nya chi ng'ato. Jen e chi ng'ato. En odhi okawe makoro ma jal Ogina biro gi geche e gweng' jalma wan wasemor ni wamor mwapako jalma ni Ogina ma wang' ni chung. Ogina achiel ni dong ng'eno wuondo nyaka ng'ama nigi lit. Ogina nowuondo nyaka Osito kale. Osito nigi lit jaode tho nyaka denge. To yuage dhok moyuage godo. Ogina odhi mouso Chiraram. Koro lit oserumo. Osito penjo ni to kare dhok mano yuago mana jothumbe moko yuago wago kare gin kanye. Ni dhok no yang ni kia ni ji ne ya mana Chiraram to raw chiemo joma dhi e chiro be raw chiemo ji dhi adhiya kia ma pilo timore nade. Dong ng'eno Ogina. Anyway, awe wacho thore. Ang' ne wacho ni Homa Bay County ni wuoyo mang'eny ma. But you use your headquarter.